Nyalo wacho ni ker to temo kendo tiyo matek kendo waneno en mana ni samoro kine kweth mar opposition to idwa mana ni propaganda ing'eni gik mang'eny ma Kotieno wachogo gin mana propaganda nikech kimiyo ng'ato tich to president kata ker okofuo ni en obro dhi kawa ng'ato ni nikech ine UDA okawi kose gine osepimi maber mong'eyo ni somo inyalo rito tich kendo inyalo konyo jopiny omiyo anang'eyo ni ng'amo mi tich no I keep on saying komi tich mar sirikal monego ing'i kaka jopiny konyore. The onus is on you to do the right thing. Okinyal kendo chako wacho ni koro gik moko dhi marach ni ng'ama no mi tich no emotimo mistake. In monegi prove ni no mi tijni to you have what it takes. I believe ni jogi nigi what it takes to onego they show exactly what they are doing mondo jopiny be oyie kodgi mondo jopiny bende ofeel ni nitie gimoro matimore to otherwise jo opposition to gin propaganda kaito gidwa nyiso kaka sirikal ok ti ting'eni most of the time ok gimiga in fact Kotieno temo miyowa alternatives to jogi mochung' negi to ing'eni gin one term no ema giwero ne gisechopo Kisumu then what ka gisechopo Kisumu to gidwa ni jopiny otim ang'o chopuru Kisumu nyiswa gima udwa timo mano osetamo gima sani wadhi wachomo elections 2027 onge ng'at ma ginyalo miyo manyalo goyo ker piny onge in fact wadhi adhiya ni wadhi vote but wang'eyo ni onge nikech ineno mana kaka gipusifut gin jok moko ma they are not sure of themselves sani ineno kata ng'at madhi chung owuon madhi chung gi ker onge nikech they are not sure of themselves magi jok ma gifeel ni ok gine mesa omiyo we gipuk gimoro amora manie mesa an gima nyalo wacho ni japuonj en ng'ama very very important jathieth be en ng'ama very very important magi nyaka waket magi gik momiyo pinje moko ni mbele nikech gik machal kamago osetimnegi to timnegi nikech gigolo ushuru to ushuru magigolo no tiyo maber wadoke weche mibadhi ker osewacho ni ok obi yie kendo ok odwar weche mibadhi ma pesa ma jopiny ogolo ni ji tugogo omiyo mago yore moko manyaka lokre ni ng'ato kokete position to omulo taxes mag jopiny nyaka wane ni services mage momiyo jopiny kendo wadwa ni mondo jok momi nafas nikech oyieri among equals okonyiso ni Dinah ok nyal bede kombego okonyiso ni Kotieno ok nyal bede kombego to iyudo nafas omiyo tine jopiny king'eyo ni ibedo it's a privilege ok en right mari it is a privilege omiyo every day kidhi e tich to nyaki pim niya kawuono atima ang'o mokonyo jopiny mane penjo Dinah iwacho maber kendo kumoro nitie ma aning'e ng'ato ko owacho go maber tapuoyo nikech mane